KP Imosona Jacobala Jakinate Aisa liringa, Aisa juzi na pesa, Aisa mbona unaringa matatizo, wanikabidhi onge matatizo jaber. Karibu sana Rico Africana Media kawuono wan Homa Bay Bokech Acadens mayudore apayano ero mawuok Homa Bay kochomo gwenge go ero marongo. Wan gagi msani ma timo dancehall mar dholuo someday Samos jopiny. Jopiny moso ni saure uru. Sani poko saure. Ani oyimore. Ka chieng' rieny to iwacho nang'o cha? Oyimore, piny dio diambo. Oyimore uru. Ka chieng' wang'o nyango cha. Mos mar ka chieng' rieny. Sani en oyimore uru. Piny dhi midhiambo. Someday nitie joma nong'ei kaka someday chlorinated. To tinde thumbe mitimo mang'eny iwe nyinge mar chlorinated. Ang'o momiyo nyinge no iweyo? Kata ang'o momiyo iloko nyinge? Koro chlorinated, mokwongo chlorinated king'a modhi school, chlorinated onyalo bedo chemical. To gimoro moro ma iluongo ni chemical en gimoro ma react. Or react ma ko kiginene kipo inyapo komuoch. To koro ngene aduoga wera gi nyingi chlorinated no nikech reaction mana kelo gima kelo sani opogore. Koro chlorinated en reaction to and chemical to you understand. Koro sani ago dholuo dancehall nikech awacha nikech bro nikech ang'o ipanang'o mi ago dholuo dancehall nikech ok en kama sawa ago dholuo dancehall nikech ema chus goyo. Ang'o momiyo ni yiero dholuo dancehall ni to thumbe nitie mang'eny sana? Adwaro style da. Yeah, someday about show makawuono ma obedo sponsored gi Belinda Auma Okech. An event matimore every time ma wawach nyithindo loro school dalo holidays. Kendi isebedo kibiro ga events mag Belinda Auma Okech. Ere kaka iyudo ga shows gi to overview mari about show matimore kawuono ni chalo nade? Okay. Show okay, wacho ni kaka yudoga shows. Kaka yudoga shows maker. Okay, kan kaka okay. Kaka yudo gimoro, o depend ni unajituma kiasi gani. Yani nyaka imbe i show up ne mondo ngato yudi kamoro. Let's say ni kaka koro in interviewer ka presenter koso mondo yuda ibiro event imanya donge to ka ne ine yo tibete kete ot jok mane iye ka gite nyithindo gite nyaka gik magisweme go ok nyal fuyo mapiye yo tanda kuma intiere mondo timne interview unless ni in ginene in robot. Koro show makawuono anyalo wacho ni fine kabisa, ok aneno gimarach. Awinjo ka jio vibe gi song na ma fine kendo awinjo ka ambe omeda moral makata ka kora dog anyalo medo ndiko gik moko ma mwengo mandiko go kamano. Feel ganango kaka jathum seche ma I perform to ji vibe gi wendi ji konyi wero kaka jine konyi wera Aisha cha? Bro bwana feeling no kore mwinjo ni ya music
music is a good feeling. Yani seche ma ng'ato vibe e thumbi ng'iso ni ya omedi mijing'o mar timo gimitimo kata ndiko ngoma moko omedi, yani inafanya tu unakuwa na nini fulani, sio ego ama nini, but unakuwa tu na furaha fulani inafanya, yani inaonyesha tu kitu unafanya ni poa gimitimo no en gima ber. Alafu seche ma a vibe kata ng'ato kohero gima thuma okochuno ni ya seche mi perform to ng'ata te oher thumbi no okochuno. Koro seche ma ng'ato kohero thumba no omiya changamoto ni kare ntiere kamoro pod ok dhi maber, makoro kata ka koro idok ndiko wer to i correct kamoro kendo kichaki duogo ti feel vibe wacha ni inakuanga hivi, si ndio? Kamano Samde ang'o mano inspire mondo mi donje thum? Okay, gima nomiyo o inspire ya mondo adonje thum en nikech thum kogoyi kata kogoyi mopoyi apoya ni to goyi ogoya goya maber, ok inyal faint. Yani when music hits you chato dong kisungu bebe tek chua di mas serious Okay, injury. Yeah, when music hits you, alafu en gima ka in kata gi wasi moro kata ka in kachunyi yani to achalo kaka yath moro heal your soul, neno ka poni ne momeno kata ka tiere kata let's say funeral igo wende moko makwe chuny ji kare neno, koro nang'o ni thum en gimoro makwe chuny. Ni chako timo thum karang'o? An achako timo thum ka pod I feel tu ni music onyuola go nikech ka natin kalak achaka wer achaka ni ta Chako wer immediately monyuol. Dong kata seche mama nigini ni seche ma ine mama cha dong ma chunye gwecho gani Mano beat, mani ngeni instrumental. Koro kose nyula ichako la kama dongi nyoga ka baba nginga ngato ngini ta to imiwacho ni ta iwache gi ina rhythm mano way. Mano ready and wear. First time mani the studio nen iga mane to thum mane timo? Okay, first time na the studio then 2017 Riverbank Festival. Thum manatimo nilongo ni Miawayo. Ilongo ni Miawayo ni ji wacho ni ok en awayo miparo no. Era wayo mane? Ok en awayo mipine ni paro no. Kata gini koro ka seche moko ni Miawayo baby Miawayo. Koro ngene ya baby cha ne paro ni ya nadwa no miawayo gi kata nadwa no miawayo hapana. Koro momiyo nan gi nying moro mar chlorinated cha na react gi sign moro ma ok nyal understand. Koro miawayo cha nen koro mostly natiyo gi slangs mag Jamaica. Miawayo tiende ni ya en Jamaican patois do Jamaica mawacho ni anaduari mi wayo Temo sero ki do Jamaica. Mi wayo Koro ni sero ki do Jamaica. Mano Bas. Koro ang'o mano mi duoge iwe sero ki do Jamaica koro ichako duogo wera gi dholuo itima dance ni piwa gi dholuo. gomiyo koro na iwe tiyo gi do Jamaica. Koro sana tema gi piwa dholuo nan bang'o niya jo Kenya mang'eny sidindi Miawayo. Ige gima sidindi yani kata ing'ise ni miawayo en oparo na wayo. Koro aneno niya dogero kaka koro sana Aisa giwinjo kata nyiri dwarango owinjo dholuo nikech
ibero ne dhok moro moko understand to neno ni ng'ani react moko understand ng'ani chlorinated design moro ma Thumbi mar Aisha ni en thum mani ndiko out of gima notimore ni kose en thum mani tunga tunga. Aisha Aisha thum mar Aisha mana ndiko ni Huyu na huyu. ji mang'eny paro ni ni Aisha en nyako. Tubaki na wawili. Tunataka In real sense na mondo i understand jathum gima wero kata boy moro mowero ni pieri cha wacho ni pieri watu ndo wamesema Japan. en gimo min un ng'eno dhi understand gimo unu paro en wacho ni Ngao wawili. mae pi kao pi luok pigo dong Sasa wako koro wanne. Simply Aisha ok en nyako Tafuta sasa. dong no seche mane adhi perform stage kacha cha adhi gi ndiga macha be okar macha ok ndiga koro nyinge en gi nyinge Gine iluongo na Aisha. iluonge ni Aisha Nying gima ni riambo cha. gima ni neno ka riembo Gimi riambo no en Aisha. I surrender dong ineno ka tunge bo nge dong ineno ka tunge bo imake kama imake ni donge koro nachake ni Aisha I surrender koro mane ndigano koro makata kiwinjo lyrics na gara wanya Aisha lerenga Aisha ke oneni Homa Bay sani koro en kanye En Homa Bay Academy Bokech ka. bro en kanye En Bokech Academy in Homa Bay. in koro ne kuma Aisha chunga ating'eno weya ka Aisha weya ka en koro chunga tie speaker kuchocho anakia gimitime kur sabone sere kuno tanakia Someday. You understand? I understand. Koro Aisha no en bike yeah definitely en mache Aisha koro ng'ato nyalo paro ng'ato nyalo winjo thum so ni seche moko emotional lowe kata ni dem na ema noringo Maji Aisha. en ndiga mache Aisha bana dem na an go bwana Someday kopogore gi thum ang'o mitimo to Anna Living. Kopogore gi thum ang'o mitimo to Anna Living. kopogore gi thum an koro ineno kaka ichung'ni anyalo gori kaka ichung'i mako gino no kaka ineno ichung'i ng'iyano kata picha Inyagora sani koso baadaye. kata sana ng'iya tagori kaka isoma no koro tich moro kendo matimo atimo painting awicho rangi t-shirt printings gi mag events gi print bana sticker te aketo Kaka mara ni inya ndike maber kabisa kori yudori kanye ng'ama dwa mondo mi itimne services meke gi ere kaka onya yudi. an kidwa yuda Sasa tunaangusha yuda yot kabisa tunaangusha kimanya e mbui ni Samde Dholuo Dancehall te yuda kata kidwa yuda yo mayot kabisa kiromo koda kaka kori romo koda sani ni eyo kawuotho te yuda Kata kiriemba Aisha. Senior manobiara wacho ni bwana. iwinja yuda yot be seche moko yuda tek Big challenge kinga moyombo. koro Dance. man mane kaka yuda inyalo yuda e mbui kaka Samde Dholuo Dancehall nyalo roma koda kawuotho tu Challenge. nyalo yuda ka be seche moko nyalo sana ing'eni ya kida yuda maber Nairobi e street ibro yuda ka Aisha ni en dhako mokawe chien ibro yuda ka ane wiye kamoro ane wiye ane sani ng'eno obwodho na ene tie speaker kucho cha adhi manye Ya chieng' moro kiyudo nafas bibi igora. Kaka inena chalni ibi igora mondo ane. Otherwise asante sana kuom time mari pod wabiro medo go mbaka kwa romo kendo. sawa erokamano